Odonjo ne weche mag ohala ni okang' mar piny owacho mar golo omenda ma ok tin ne siling bilion 20 e temo gayo medruok e nengo modhi mag nyamburko kod chiemo koro nenre ni ne ok oduoko chien pek mar ngima e dwe mar aboro ma koro orumo chieng' tich adekni. Kwan ma igolo kod piny owacho koro yango ni pek mar ngima ne oidho malo moloyo higni 5 ma osekalo dweni. Mano kaka Edwin Okoth leronwa. Kwan ma piny owacho golo e giko dwe ka dwe koro yango ni pek mar ngima omedore nyaka 8.5%, medruok ma koro chwale mabor kod 7.5% ma piny owacho osebet ka geto. Nengo mag chiemo kod gik ma imadho ma ok mer ji ne omedore gi 15.3% e higa achiel mosekalo. Kamano e gima nengo ne omedore kod okang' mamalo mogik. Nengo mar nyiewo teko sitima, wuoth, lewni kod wuoch ema ne omedore kod 5.6% e dweche 12 mosekalo, kama nengo pango udi to ne omedore kod 10.3%. E nengo mag chiemo, mo kuon, sukari kod maembe ne omedore kod ma ok tin ne 4% e thuolo mar dwe achiel mokalo. Osuru mane omedi dwe mar 7 bende ne omiyo jogo mamadho kuong' pek kod 4.6% kaluwore kod kwan go mane ogol kod bad migawo mochung' ne chiwo kwan e lo piny owacho KNBS. Ma koro en medruok e pek mar ngima mar 5 higani, kama koro luoro nitie ni nengo mwandu mamoko bende nyalo chako idho kaluwore ni chano nengogi ka itiyo kod rapim mar pek ngima ma piny owacho golono. Medruok ma kamano neno kata bed ni piny owacho ne ogolo omenda maromo siling bilion 8 e temo duoko nengo mogo chien, ka bende piny owacho tiyo gi ma ok tin e siling 60 e lita ka lita mar petrol kod diesel ma jopiny nyiewo kaka yo mar duoko nengo mwandugo ne oganda piny. Jolony bende wacho ni gowi ma piny owacho sani kawo kowuok e bengi ma pacho ka kod lwar e teko mar siling ma Kenya gin moko kuom gigo mabiro medo chwalo pek mar ngima malo. Luoro bende nitie ni bang' ng'ado kony mane piny owacho chiwo ne oganda e gayo medruok e nengo mok kuon, aguch omenda ma itiyogo e gayo medruok e nengo mag modhi nyamburko bende nyalo duono mawe jopiny kama diny kapok higani orumo. Edwin Okoth.